cha to sana johera mag mpira no biro kar rombgi iwacho ni chan ni emwatiyogo ng'iyo ni ere kaka wanyalo host AFCON ng'eni maduong' mabiro en AFCON 2027 aluor nikech en 27 higa mowatime yiero to nyoro no en dwe mar auchiel ka kampen otimo ochachni en auchiel dwe mar auchiel aboro kanyo be seche moko inyalo kele Januari sana ikete ga Januari kanyo to Kenya kae campaign itimo every time to nyoro ne wakono Afrika gi dunia mzima ni wanyalo bedo host mar mpira e level machalo kamacha rang'iny machalo kamano wanyalo timo nikech nyoro no waneno Kasarani kata Nyayo Stadium mane Kenya ok goche nopong' nyoro ka Morocco gocho Angola nyiso ni nitie hera moro ma jo Kenya nigo e mpira jera mar adhula Kenya kae dwa neno mpira moro amora manie rang'iny mamalo komako no ketnegi e pap maber e conditions maber ntiere